Penjo machielo ma bende aneno ka janeno marwa penjo kae, openjo kae ni ang'o ma katiba ma pacho kae wacho kotudore kod wechego mago mag ng'anyo mamuol. Wang'eyo gino makare ma katiba timore. To ang'o mowinjo bed ni timore e kinde ma koro oroch ratiro mano mar jogo mowuok oko ka koro ging'anyo e yo mamuol. Bende koro kaachiel kod weche ma bende nowach kod jatend piny Kenya William Ruto, mano mar achielo gi lisasi e tiend ji. Mano nyiso nang'o? En dhi ataro mar katiba mar weche mag ng'anyo mamuol kose? Apani Ruto ong'e maber ni oriembe wachno, but ok buog ji nikech riambo to oriambo mang'eny. Koro wachno oriambe, ong'eyo kamano. Chik ondiko kama polis nyalo go ng'ato gi magina kata kama ok nyal goyo. To be kata Rex Masai nogo gi lisasi e bamne. Jomong'eyo wacho ni tielo nigi blood vessels madongo dongo ma nitie jomoko be kata ka bet to ong'e tiendi to remo chwer mang'eny mitho. Koro ok nyis ni kigo ng'ato gi risasi e tiende to ok obi hinyore kata ok obi tho. Ng'ol be okelo. To ong'e ni oketho chik, ong'eyo maler, ong'e kamano. Emomiyo napenjo ni akia ni advisors mage nyise nang'o. Nikech ong'e ni gima owachono en gima ketho chik. Ma polise moluwe to moko ibiro maki, moko biro pondo nikech investigation ok otim maber, but moko ibo yudi. To nawacho mbele kacha ni luwo order ma ataro gi mopogore gi chik ok en defense. Ok inyal wacho ni jatenda nonyisa sama idong' kendi e bau to bowe jomoko e bau. Mano e gima wacho kamano. But ong'e ni oketho chik. Gima owacho no en miriambo, ok en kaka chik wacho. Kaka sani wanyalo wacho ranyisi Klinzi Baraza sani dong' koro nitiere kende e bao. Odong' Kaka kata kende. Jatend migao mochung' ne arita Kipchumba Murkomen manowacho ni an okil abo chung' kodu nyaka giko. Onge kode kacha. Janeno moro penjo In fact, kae. kata Klinzi, police mane gin go manochung' e bathe sani onge, odong' kende. In fact, police manochung' e bathe cha apa ni okawe kaka witness, janeno. Janeno moro bende penjo.